was clear the penjo mane duong ne en penjo mar uchumi. Nikech COVID no se biro, Ukraine Russia no se biro, iyiero mbunge makiakta no kwano mar uchumi dhiga nadi, iyiere nikech omi siling 100. Sani ka ji dhi parliament ka ji discuss budget, ong'eyo penjo moripo beno penji parliament. Wawe weche mangi weche mag malo kende nikech Cleophas kaka jalony weche mag siasa to kod uchumi. Uchumi oken gamna ma national kende. Uchumi bende wok nyaka kuma ward kumintie. Inigo MCA makiakta penjo budget mar county okia. To kanyo bende iyiero senator mako di senate okonyal penjo mar uchumi. Basi iyiero mbunge ma en gimo ng'eyoga en mna siasa mangi gweng kakiwere ga gweng lakini okonyal wa penjo midwari parliament. Nikech parliament e kumi pasi ga budget. Kanyo mitimo budget appropriation. Seche ikaoga pesa tiketo jok madhi Ulaya dhi ndeke ikete pesa, ino king'iyo no to uchumi mar agriculture cha oketie pesa di. Uchumi mar mama mboga ni oketie pesa di. Ini tisekalo budget. Emadwaga ni gini oken solution mar president kende. En mokao nyaka in japiny. Seche miyiero ga mbunge mapok ni winjo ga kata konyisin achiel koriyo ga achiel en ariyo. Iyiera nikech ichamo siling 100. Isega decide